mtoka. Kawachako en ni ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany nyalo rumo machiegni kalore gi twak ma osebedo e kind riwruogego kod telo mar migawo mar somo. Jagoro maduong' mar UASU Constantine Wasonga e romo margi ma kawuono oyango ni sirikal oyie mar chulo gopgi mar bilion 7.9 e kidienje ariyo. Giromo kod joga gi odhiambo ma kawuono mar twaka ka giyie ma kod paroni. Kaka Judith Omondi lero ma bire kinde ma jopuonjre moko bende kawuono oriwore e ng'anyoni. Twak mar riwruoge mag jopuonj kod jotije mbalariany nyalo nyuolo lemo bang' piny owacho yie lorie yath manyicha gi idho. Kaluwore kod jagoro maduong' mar UASU Constantine Wasonga, sirikal koro yie chulo gi gopegi maromo silings bilion 7.9 e kidienje ariyo. Kata kamano gikoni nyaka gilos kod jogegi ka oyie kod paroni kapok giyango rumo mar ng'anyo. You know, initially they wanted to pay this in 3 phases. We have narrowed down to 2 phases. We are going to consult our members, and the government is also going to consult. We have not struck a deal because the organs of the union must guide us whether we accept the new proposals or not. Motelo network mar riwruogegi kawuono jopuonjre mbalariany ma opogore pachoka odhi e ndara mar sundo piny owacho mondo bek tol kendo chop dwaro mar jopuonj kod jotije mag mbalariany. HELB fund ambayo tuliweza kupatiwa imeweza imekaa covered, tumekaa tukitumia, lakini sasa masomo iendelee. Education is not a token. Now, when we resume back, tunataka HELB ingine. When the government, you're failing us. It is very shameful that watoto wenu wako abroad wanasoma and here we are suffering. They deserve payment. Even if the government was to be lenient enough, how do you expect these lecturers to honor their bills? They also have parents to pay school fees for. Actually, I'm a son of a lecturer. My father is a lecturer from Maseno University. So if he's not paid, how do you want me to survive here in Nakuru? Wasonga kata kamano kwayo jopuonjregi mondo bed gi kwe kendo we ng'anyo kod singo mar ni gibiro doki e klas machiegni. But for the students, there's no need for you to go to the road to destroy Kenyans' property. Stay calm. Wasiwe na wasiwasi. Tukiweza kupewa nafasi, tutasuluhisha mgomo ambao umekuwa ukiendelea. Kwa sasa hivi, mgomo bado waendelea. Ng'anyo mar riwruogegi kawuono ni odiochieng' mar 44 kendo bang' romo makiny, piny biro ng'eyo poni ng'anyo rumo kata oyo. Judith Omondi, Ramogi TV.